The ayes have it. Jokenya ma kwan gi ok tin ne 52 osetho kokalo e midhiero mar oula ma okwako Kenya. Ma en kaluwore gi nonro mar Kenya Red Cross ma oyango bende ni ji ma kwan gi 24,000 osedar e miechgi nikech oula. Kaka jafwambo marwa Andrew Ndego lero, sirikal bende koro onyisi kata onyiso anyuola moko mondo odar e kar dak ma Peponi View Nairobi nikech luoro mar oula. Koth mane ochako kidam kidam sani koro lokore midhiero e gwenge buora ma pacho ka ma sani oula omwomoe kendo ywero mwandu kaachiel gi kelo tho mar ji kod jamni. Nonro matinende ma ogol gi riwruok mar Kenya Red Cross wacho ni nyaka kindeni jo-Kenya ma kwan gi romo 52 osewito ngimagi kama romo 24,415 gin ji ma oula osedar e mieregi. Ei kwan-ni, ji 15 osetho e gwenge mag Hoho mar Okak, kama moko maromo 1,657 to oula osedaro. E gwengego eko mag Hoho mar Okak bende ji adek pod ithiedho bang' yudo hinyruok e oula. E gwenge mag Nyanza, yangore ni oula osekelo tho mar ji auchiel ka ji 116 osedar e miechgi. Ji ang'wen osetho e gwenge mag Himbo mar Kenya ka kwan ji ma ok tin ne 154 to oula osedaro. Ji ma oula osenego e ugwe mar Kenya kata Eastern gin oganda 10 ka mamoko ma ohewo 2,000 to pi odaro. Midhierono bende ok oweyo oko gwenge mag Nyandwat ma Ugwe, Nam Chumbi kod Nairobi kuonde manitie tho mar ji kod dar mar jodak. E gwengego mag North Eastern, ji 9 osetho ka kwan ji mohewo 20,000 oula osedar e miechgi. Oula nomedo hinyo gwenge ka e kaunti ma Isiolo jodak nigi luoro e wi achiedh nade ma okel gi kodh El Nino machwe e gwenge mag Meru ma giluwo ni nyalo muomo nyaka e miechgi. E gwenge mag Tana River, midhiero mar oula medo ng'ong'o wang'e ka riwruog Kenya Red Cross wacho ni udi ma ok tin ne 11,000 pi osemuomo. Moko kuom jotelo e gwenge ma oula thoro muomore koro dwaro ni sirikal ogol omenda ma yande oketi ne kedo gi masira mar El Nino. Tunahitaji kabisa serikali iweze kutoa pesa ile ambayo imeweka kwa sababu ya mpango kama hiyo itoke haraka kwa sababu watu wanahangaika sana. The county government has already dug huge soak pits, and even as we're doing that, mvua kila ikitulia, we're sending in a water evacuation. Bad migawo ma koro chal mar lwasi nyocha osewacho ni koth nyalo medo chwe nyaka dwe mar achiel higa manyien. Andrew Ondego, Ramogi TV.